duond Jomok duond Walter Nyambaga da wuoro ni Walter Nyambaga osewuok ka kendo chopo nyaka Migori kendo timo report ma Joma. Piny owacho chano chwalo omenda maromo bilion 100 e chenro mag gedo mag ndara e pacho ka budget masom jatend migawo mar omenda mar Njuguna Ndung'u ka bende sirkal bende otengo bilion 25.2 e gedo mag wuodhe mag reru. Walter Nyambaga koro miyowa mathoth. Ka osomo budget mar ariyo e piny owacho mar Kenya Kwanza, budget mar omenda mar 2024-2025, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u okoni sirkal otengo bilion 193 madhi konyo e bero chal mar apaya mar geche mag okolo to kod reru. Ndung'u lero ni kuom bilion 193 mochan ne ndara maromo bilion 96.2 ibiro tigodo e gedo mag ndara to kod daraja e kaka yor chiwo yot mar wuodhe. I have proposed an allocation of Kenya shillings 193.4 billion for development of roads. This includes 86.2 billion to support construction of roads and bridges. Bende olero ni bilion 37.7 ochimo kongo nderni mosekethore ka bende chal mar ndernigo bende oketnegi bilion 69.5. Jatend migawo mar omenda no bende okoni sirkand Kenya Kwanza ochano bero wuodhe mag yore mag geche mag okolo to kod reru ka okoni maromo bilion 25.2 ichan tigo de chwalo dongruok mag geche mag reru ma pachoka. Mr. Speaker, to expand the railway transport and even associated infrastructure, I have proposed Kenya shillings 25.2 billion. Otel ne kar dongo chumi madongo kundu mayudore yodho wadh nam Lolwe bende otengne bilion 2.4. I've also proposed Kenya shillings 2.4 billion for infrastructure development at Dogokudu Special Economic Zone, Kenya shillings 1 billion for Nairobi Bus Rapid Transit Project. Etelo koni sirkal oketo maromo bilion 1 e gero sitej to kod kunde chung mag bas mag boma to kod alwora mage. Maromo milion 316 oketi mar bero chal mag wuodhe e yo manyasani. Ndung'u okoni bero kendo rita paya mag reru maromo bilion 239.4 ibiro tigo de yore mag wuodhe e nam ataro mar Lolwe. Maromo milion 200 bende ibiro tigo de nyiewo feri mag wuodhe mabiro konyo jopiny e nam Lake Victoria. To facilitate movement of goods and people in our inland waters, I have proposed an additional Kenya shillings 200 million for acquisition of ferries for Lake Victoria. Walter Nyambaga, Ramogi TV.